Kowenga, Ramogi TV. Pinyato okalo kuom migao mochung'ne kuonde hembko chiwo ler ewi weche ma osebedo ka ilieko gi jalo jatend piny machon Rigathi Gachagua ni kar bagoro mar Bomas of Kenya oseusi ne jal moro ma ja piny Turkey. E oboke mare kawuono jagoro mong'ere migao no Umi Bashir oyango ni karomo noket winjruok mar berogo higni 10 mokadho kaka yor kete obed kanyo malombo wang' manyalo ywa welo kendo kelo yuto ne oganda jo Kenya komedo ni chenro makamano no kete kogno e bura ma kata Gachagua wuon ne nitiere. E duoko mare piny owacho kokalo kuom migao mar hembko olero ni kar romo ma Bomas of Kenya pok ousi ne ng'ata. Kokalo kuom jagoro mong'ere migao no Umi Bashir olero ni kar romo no osebed ka iketo chenro mare mar bere kuom higni 10 mokalo kata ne Kenya Kwanza to noketo mana koke mar chako chenro no e romo kata Gachagua wuon ne nitiere. Kanowuoyo e kaunti ma Kajiado Jumapil, Gachagua nyolieko ni en kende en mano tamore uso mar kar romo no e kinde mano pedh wach ne romo no kelo kanyakla jotend migepe kanyakla gi jatend piny. Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeuziwa ikiletwa pale cabinet nikapinga peke yangu. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali. Mnamjua. Hiyo Bomas imeenda. Kata kamano jota tudruok mag sirikal onyiero wechego kaitudo Gachagua gi wacho miriambo ni mar milome mane sirikal ogolo tarik 8 dwe mar 8 2023 ne olero ne jo Kenya ni duol mar jotend migepe ne oyiere kanyakla ka Gachagua wuon ne nitiere romono. Milome no ne lero chenro mag duso ka romono mar kete rang'iny manyasani. Barup migao matao hembko lero e kar romono igeto dusi mar ywayo welo kod ohala kaka yor kelo yuto ne piny Kenya ka bende chan ket kuonde romo mag nyadhi e iye. Bende olero ni kar romono ma Bomas of Kenya biro dong' mwandu piny Kenya kata mana bang' duse kendo en kama noger ne nyiso kido kod timbe mag oganda jo Kenya e higa 1971.